Kata bende jatend piny William Ruto nyochi kwa mondo skunde oyiene jopuonjre donjo skul ka onge fee kod uniform en gima rach ni kuom jopuonjre duok pacho kaluwore ni gionge kod lewni moyangi kata moyiedhi mag somo e skundego. Magi timore kinde mabende koro jotend skunde ogolnegi siem ewi chuno jonyuol mondo omi onyiew lewni kata uniform e skunde ka migawo mar somo wacho ni onge chik madwaro mondo mi jatend sikul onyis janyuol kama onego bed ni dhi yome karo dhi kawo e lewni mag skul. Nyakoro mogi warangani moko kuom weche ma wamiyo pek. Mama Aida Odinga ogwel kaka jambetre mar piny Kenya e riwruok mar UNEP. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Piny owacho lando ni gibiro timo nonro mar mibadhi ne sikunde machuno jonyuol kod nyiewo uniform kuomgi. Nataka niwahakikishie nikiwa waziri wa barabara kwamba kitambo ya uchaguzi tutakuwa tumemaliza kutoka Mbita mpaka Agolomwok. Uko sorry. Gedo marapaya masindo. Nyakoro mogi kod namba mar ote machuo kanaria deka uchiel na nanono kao kamano bende wa imbuidu to magoganda wan kanyo Ramogi TV nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Liz Otieno. Kawachako ni uso uniform e sikul en yo achiel mar nyayo mibadhi. Mawach kod jatend piny William Ruto mabende owacho ni gibiro timo nonro ne sikunde machuno jonyuol kod nyiewo lep sikul go mane dukni magin ema giyiero. Nyuol dhi nyime kod rwako jopuonjre mag senior skunde, midhiero maduong' mathoth jonyuol osebedo ka yuago e nengo mong'awore mar lep somo kata uniforms, ahinya mago maginyiewe skunde gino mochiwo tamo jonyuol moko tero nyithindo skul. Jatend piny William Ruto koro golo siem mager ne tend skunde machuno jonyuol nyiewo uniform e skunde kata kuom dukni mitudo gi godo mawachore ni uso lewni go e nengo mong'awore. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. You know? And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Mabiro manadio chengachiel tok jatend piny lando mondo skunde kik tam jopuonjre maonge uniform donjo. Gimagara kamano nenore ni okochopo it jotend skunde duto kaka dwarore. Tok skul moro mar Sydney County Babomet riembo japuonjre mondo kik donji skul kaluwore ne onge kod sweta. Nimejitahidi kwa kumnunulia huyu mwanafunzi wa grade 10 ile kazi ya kibarua kidogo kidogo. Tuliambiwa muende mvae sweta na jacket yenye ile ni kama ya iko ya simote. Na mimi sina hiyo jacket, ninafaa nikae nyumbani. Kamano bende county ma Kisumu skund secondary ma Kisumu Day yuak makamano medo winjore. Wilkista pio enda John Travis japuonjre mokele skul kawuono tok chik manyo gol ko jatend piny. Koro lendo na mami ya wuok akelo nyathi. Koro na an mana gi matin. Ok nyal romo. Uniform onge poko yudo. Koro akela nikech koro nyathi winjo marach e dala to wach bendo wachi ni mondo gol nyithindo oko. Koro abiro. Koro ng'ama nyalo konya bende nyathi yude uniform. Fi dwaro siling 20,000 tam gi 200 wiye kanyo. To mar uniform idwaro 12,000 gi 500. Kane ulose wang' jowi mar Citizen, jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba nolaro ni kata obedo ni ging'eyo ni nitiere skunde machuno jonyuol nyiewo uniform e skunde go, onge janyuol moro amora mosegolo lipot aching' ne tend migawo no. Some parents were saying, I was being told, some people are calling me and telling me, we are being asked or somebody has asked us to pay 150,000 for a place. So we say, can you come forward so that we can be able to take action against those particular principles? Nobody comes forward. It then becomes difficult to be able to enforce that because somebody will say, I have not asked for anything. So what we're asking parents, in situations where you're being told you must go to the shop, stay put, stay your ground and say, I'm coming with this mattress that I bought from a different shop. And then if you're being sent away, we'll take action.
But now if you concede and you proceed to go to school and exceed what that demand is, it becomes difficult for our officers to enforce. Okay. So this is what we are trying to say, that all of us, some, must take a stand. Karabedo ni chik lero ni ten skunde okonego donjre wach uniform kendo yiene jonyuol nyiew lewnigo kama dwaro gi ochope. Thoth jopuonj madongo pod onyono kar tiendgi ni jonyuol nyaka nyiew mana uniform go e skul kama ging'awe nengo mar lewnigo. Weche mamoko en jatend piny William Ruto gwelo min od ogaye machon mar ODM Raila Odinga, mano Mama Aida Odinga, kaka jambetre mar Kenya e riwruok mar piny mangima mochung'ne ng'iyo alwora mana UNEP. Mama Aida koro dhi rito mondo jod bura opuodh gwelo mare to kuok e yweyo mar dweche 2 e chak dwe mar 2. Ka opuodhe kod od bura, Mama Aida dhi kawo lemo manyocha osebed ka omako kod jaod bura machon ma Budalangi Ababu Namwamba, kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Dweche 3 tok ogaye machon mar ODM Raila Amolo Odinga ng'ielo rengo, jatend piny William Ruto mana kane osingo ni obiro chung' kod familia mare Mama Aida Odinga ma en min od Raila ogwel kaka jambetre. E ote mane ochwalne ute fwambo, Ruto ogwelo Mama Aida Odinga mondo dhi otelne piny Kenya e duol mar piny mang'iyo alwora UNEP poni jo od bura obiro puodhe. Ruto omiyo Mama Aida Odinga mahua kuom chia kod chiwruok mare mar kedo ni somo mag nyithindo manyiri, ratiro mag jopiny kod riwo oganda. Mama Aida Odinga bende oyudo puoch gi pak kuom bedo opara manyime kelo lokruok pacho kae e kinde mane otelo ne riwruok mar Wakeni League of Women Voters e kinde telo maduong' bura achiel mar KANU. Ruto odhi nyime kod yango chia mar Mama Aida Odinga e nyayo telo makare e kind pinje duto mag Afrika. Mama Aida koro dhi rito mondo jo od bura opodh gwelo mare bang' wuok e yweyo mar dweche 2 e chak dwe mar 2 higani. Ka opuodhe kod jo od bura, Mama Aida dhi kawo kar jaod bura machon ma Budalangi Ababu Namwamba manyocha otere mbetre mar Kenya e piny Uganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadok weche mag somo en gikone to Simon Odhiambo Odundo, japuonjre manyocha ochopo e skund sekondar ma St Mary's Yala manitiere kar chung' od bura magem, kendo duoki pacho ni mar ne onge uniform kod omenda mar somo oyudo sire kendo ochopo e skundno bang' jatend od fwambo mar Ramogi TV J Bonyo kod osiepene rese. Jafwambo Steve Biko nowuotho gi japuonjre no chakre dalagi magot matar nyaka skul ma St Mary's Yala kendo losonwa lipot makamae. Bang' Simon Odhiambo, japuonjre manochimo penj mar grade mar 9 kendo yudo points 64 e skul sekondar ma Dundo Magot Matar, chopo e skund yawuowi ma St Mary's Yala gi lwete lilo kendo riembe mar dok pacho. Bira makata gimoro achiel. Onge gimoro amoro, onge fees, onge pesa. Onyisowa ni wuon gi en a mental case. Min gi en mana mama maluoko ne ji e kor gwe kata puro ne ji. Koro nyathini en nyathi mariek seriously, no yudo 64 points. Ramogi TV no kawo thuolo mar lime dalagi ma yudo got matar kendo ma e chal mar dalagi. Kalura gi min mare, okenge mane gisegoyo mar manyo kony norem nyuolo lemo kendo japuonjre no nodiwo pacho koparo ni lek mare didek nimo. Yo manyo achandorago mang'eny kawuotho na chako kod elimu. Afilo form batero usigu onge gima nayudo. Adonjo kendo mar Equity afilo batero form onge gima nayudo. Aya head teacher ndiko na barua oterago ka Mr. Molo Nyamonye. Afilo form no to kochopo samogik onge gima nayudo. Kata kamano, bang' Ramogi TV okapiaya kendo lando kidrem mane okwako chuny Beatrice kod nyathine ma Simon, anyola no koro nyalo buonjo bang' yudo sir kendo chwalo nyathino e skul maonge rem moro amora. Jatelo mar Ramogi iluongo ni J Bonyo, agone erokamano maduong' kabisa kendo amor sechegi ka koro sani nyathi odonjo ni e klas ma koro sechegi odhi donjo e klas kendo amor ni Ramogi aduoko negi erokamano gima gitimo na ni chieng' moro gimaki e bad nyathi moro kendo amor aduoko erokamano maduong' kabisa ni jopiny. Aparo ni ne en lit kabisa to aneno kamor. Amor ahinya kuom chopo wuodhni kendo
I congratulate and appreciate Juramogi, including Jay Bonyo, Mose Bedukatio Kode, co-workers meke, Ekonya, Chope Wodini. Sanya Mora Enya, no go Sanya Sedonje School, Kendo Abada Somo, Kakajoet Nabedwa Somo Kakasani. Bang du soregi uniform mag school ma St. Mary's Yala. Japo yeno nyonyiso geno mare, mar chopo lek mare, mar bedo laktar, kopuoyo kang, mane jatend Ramogi TV Jay Bonyo, kod osiepene okao, mar rese, e kinde mane gidiwo, kendo yore gino dinore. Ingia mbele, adona bedi daktari, to asingo na abenda adwa wakad, kaka jowet na beda tiyogo matekar kae. E kinde no, japuonj maduong' magot matar, Kemel Fida, noywago chan mokwako familia mar Simon, kokwayo jo Samaria mang'won, mowuok mar konye, mondo kik bole piny. The boy has scored exceeding in most of the learning areas, and at the end the boy was called Noluonge Yala. Koluonge Yala, St. Mary's, the family is living under poverty, but could not support him going to Yala. Magi biro kinde modiochieng' manyoro, jatend piny William Ruto nogolo chik mager mondo jopuonjre duto mane otimo penj mar grade mar 9 odonje grade mar 10 ma ok gidewo bedo gi uniform kata omenda mag school fees odiochieng' ma kawuono ma ok olewo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wadoko erokamano maduong' ne jatendwa Jay Bonyo kuom tich malerno ne jogo duto mabende owuok oko mar siro jopuonjre ma koro ne onge nyalo. Wadhi nyime kama kaluwore kod chik mane ogolo odiochieng' manyoro kod jatend piny William Ruto ni kik japuonjre moro amora yud ka okwame dhot ma ok odonje grade mar 10 skunde mopogore e kaunti ma Kisumu ne odhi nyime kod chenro mar rwako jopuonjre mane jonyuol otero kaka yor neno ni chik makamano chopo kare ma onge japuonjre ma owe oko. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E skund sekondar ma Kisumu Day e boma ma Kisumu, jatend skundno Rabeto Onyango Abidha yango ni nyaka ne sirikal gol chikno giserwako jopuonjre 24 ma pok ne ochopo mondo odonje grade mar 10. Nyaka ne mopap chakre Kisumu Day ka waseyudo 24, 24. 10 nyocha, 14 kawuono. Mano 24 nyaka ne gibi. Amor gi jonyuol makelo gi nikech ok gibi kaka ne wacho ni gibiro nono kabisa. Bidho Utielo ni ber mondo koro jonyuol okaw ting' mar lalore gi jopuonj eneno kaka nyithindgi biro somo bang' donjo grade mar 10 kaluwore kod apedha mane otim. Owedeo ni oonge gi gik moko te. Gima en godo no, owuogo dhi e skul kaka sirikal owachono mondo olos gi japuonj maduong' mondo giwinjre. Machielo, e skund sekondar ma Lions, Yudia Oyier, ma en jatend skundno, yango ni kata obedo ni chikno ber, skunde yudo midhiero ahinya, to sama moko kuom jonyuol tero nyithindo ka onge gimoro amora. Aneno ka jonyuol biro to kinyise ni teri nyathi e klas, to nyisi ni to uniform, to buge, to kalam, manyiso ni giparo ni mago duto te nyalo bet e skul. To ok nyalre kalure ni sani yuto mar skul ok ber ahinya. Jonyuol to korka korgi puoyo sirikal kuom negolo chik maneno ni jopuonjre duto orwak e grade mar 10. Kata kamano, pod giyango pek magin go e yudo gige somo kaka uniform, buge e kind mamoko mar siro somb nyithindgi. Ana guna bira do nyithinda uchiel ka mane somo gi kijana Jolo Mino Primary School. To kaka gibiro ka onyisi asa ni athiki kibede e tipo kati ya yanka gidonje class kama samena no kanite otimona gi clearance without any moja unyolo mor kabisa kalo mi adonjo ka de onge sirkal ok da donjo ka nikech aonge kata sele kinda gi ngimana kata mabiro gi nyithindo kata metho mondi ok gi metho onge gime wachwako mwa math ka de usu kora kwaya ng'ama chunye ler ma Nyasaye odonjo chunye okonya. Jotend skunde tielo ni lalruok e sama chon e kind jokanyo duto kamoting'o skunde, jonyuol to kod sirikal dwarore mondo chenro mar neno ni jopuonjre te odhi e grade mar 10
ochopo kare kaka owinjore. Kane bed ni wawinjre maber ma wayiere ni an ng'at ma ja kibarua ayudo pesa every week anyalo kelo ni kata kamae. Ka jonyuol otimo kaka wawinjre kamano to ok wanyal bedo gi problem. Tindo moko dipo ka okoso puonj to higni mabiro dipo ka ngimane obedo matek. Koro giwuogi gi te skul machiegni gi dala, machiegni gi ot, wuogi mondo dhi wuogi jotelo mag skundego, winjruok biro betie. Gima nyalo nyiso janyuol mondo ng'e kik ibukra buka ni sirikal oselando niya wadhi Karombe. Ok wadhi Karombe kamano. Nyaka many buk gi kalam gi mag mondo nyathi odhi som. Education is the key. Mano makiny na kony ngima nyathi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Amor gi winjruok mantiere kinde jonyuol kaachiel koda jopuonj mag neno ni nyathi ka nyathi onyalo yudo somo. E weche mamoko, jatend piny William Ruto yango ni weche mag siasa oseduoko chien dongruok mar piny Kenya kendo chopo kinde ma nyaka oganda jo Kenya riw lwedo mar konyo chwalo piny Kenya nyime. Ruto loso e kinde mane ochako ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne rawere e bwo chenro mar ute manengogi olor. E par ma jatend piny buore Nairobi, jatend piny William Ruto obago romo gi rawere 5,500 madhi timo tiegruok margi e bwo chenro mar ute manengogi olor kata affordable housing internship program. Ruto owacho ni tiegruok makamano en achiel kuom yore mag neno ni piny Kenya osudo nyime e yor dongruok, kendo chenro makamano oketne kwan omenda duto maromo shillings bilion 600. Rawerego biro konyo e sectors mopogore opogore mag gedo mar ute manengogi olor, ma kaluwore gi kit somo mar ng'ato. Moko kuom sectors go gin kaka midusa, fuambo, jogo makonyo e uso mar udigo, jogo magoro udi kaachiel kod mago marango chal mar lowo kama owinjore gede e kinde mamoko. Thank you very much, Your Excellency. E kinde romono, Ruto rudho gi kit kamasia tok jogo mapingo chenro mar ute manengogi olor kod chenro mamoko mag sirkal, kowacho ni gionge kod paro maneno ni chal kod sura mar piny Kenya olokore. Jatend migawo malo Alice Wahome osiro paro makamano ni mar chenro no en achiel kuom mago matimo maber moloyo mamoko pachuka. For a very long time, politics has sabotaged our country. Negativity, believing in others more than we believe in ourselves, speaking negative things about our country, believing that nothing can happen. We are finally taking charge of our own destiny and changing our country for the better. Omako bende amen gi josiasa masayo chenro mar uso kembe sirikal kod bad migepe sirikal, wirani thothgi noyie gi chenro makamano e kinde manokuong chwal paro machalo kamano. We all agreed that divesting, privatization is a prudent way of raising resources. But you will hear some people saying, why are you doing this? This is wrong. The same people who told us, who agreed with us, let's do it. We're saying we're divesting a portion of Safaricom to raise money. They tell us, oh, who negotiated? Where is the committee that negotiated for the price of the shares? Really? So I want to tell those people who are giving us lectures about what we are doing with the IPO on Kenya Pipeline or Safaricom, they should spare us their political conmanship and intellectual deceit. We don't need it. Korka kore, jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni nyaka keto kenge makare mag neno ni gedo mar ute manengogi olor otim makare kendo e yor chik. Bende nyaka kawo ondamo mager ne jogo ma ok lu chike makamago. We must introduce and implement consequence management for professionals who, under their watch, they make decisions, which decisions ends up having the kind of situations we had 2 months ago when we had a building, of course not part of this program, that had collapsed somewhere in this Nairobi. There must be consequences. Rawerego biro timo tiegruok margi kuom thuolo mar dweche 12
kendo gibiro yudo sir kowuok kuom piny owacho. Jatend piny Kenya omedo dok ne lek mare mar chwalo Kenya e rang'iny pinje mosedongore kowacho ni mano nyaka timre kaka yor chwalo dongruok. Efinya Kidi, Ramogi TV, State House, Nairobi. Erokamano Efi wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jodak ojiwo bidhruok e duond bura mar ODM kidwaro mondo giwe keto pogruok e kindgi to giket maino e dongruok kokalo e tendo gai mare Oburu Oginga. Gisiro riwruok mar ODM gi sirikal ka giwacho ni osekelo dongruok mathoth mowinjo medre. Giwacho ni siasa madhi nyime e duond burano gisani biro mae mbi kod duol e siasa ma pacho ka. Jomoko madwa kiko itwa jika Edwin Sifuna gini sa koro chopo wakwerou okwan ready mar join joma wakabila ka okwan ready mar dhi joma create deceived politics ka. Please at gisani wawinjuru Dr. Oburu Odinga kaka ng'ama dwa tayo joluo wadhigo Kanan. Kenda kwayo familia maromo luoro maduong' mar Jokar Jaramogi beduru piny kaka joka ng'ato mondo ulos piny. Ok ber ka ng'ani wuoyo ng'ani wacho mae wabed piny mondo wane kaka joka ng'ato ni timo nade. To wakwayo niya umed sironwa Daktari Oburu Odinga. Ne joma wacho ni atini ODM barre ODM onge barruok mantie pogruok ema bar pare man kae. Gima nyalo kwayo baba yetu Oburu Odinga kawo joma tindo machendo kaka Babu Owino gi kete gi piny tingi to dwaro wen mane. Oburu robedo gi Raila nyaka koro Raila otho. Alafu Raila kotho to wadongo e broad-based government kwa mariwore gi Dr. His Excellency President William Samoei Ruto. E riwruok mariwore go no waneno gik mang'eny motimore Kisumu kae. Waneno ka iloso ndara, nyithindo ma kijende nitie gi pikipiki, skunde iloso, mine ma mondliete nitie gi omigi ohala, igedo negi. Yokaramogi kawadhi nyime ni duond bura mar UDA okwedo ng'eto mar doho mamalo mano yango ni okang' mar ne wuoyo kendo wito oko duond bura mar ANC notime tok chik. Kagiwacho ni jokanyo mag duond bura mar ANC ne oweyo duond burano kigin kaluwore kod pend chike magayo duond buche e pacho ka kendo weche maliekore ni UDA ne omonyo ANC gin miriambo. Jeso Duor gi ler mathoth. Ndalo achiel kende tok doho mamalo yango okang' mar ne wuoyo kendo wito oko duond bura mar ANC kaka manotim e tok chik kendo yango ni duond bura mar ANC podi ochung' kar kende kendo nitie duond bura mar UDA owuok oko mar kwedo wechego. E ote mane gichwalo ni ute fwambo, UDA olero ni tarik 14 dwe mar adek higa mar 2025 kokalo e notis mar oboke namba 3449 mane en jandik duond buche Anderitu ne oyango ni duond bura mar ANC tok bedo kod romo mar jokanyo mage duto tarik 7 dwe mar 2 higa mar 2025 ne okawo okang' mar wuoyo oko duond bura no kigina. Magi ne gitimo kaluwore kod chike magayo duond buche mag siasa e pacho ka. UDA lero ni jokanyo mag duond bura mar ANC ne owuoyo duond bura no kigin e duol achiel kendo weche maliekore ni UDA ne omwonyo ANC gin weche mag miriambo. Kaginyiso doho ni ne ber kaging'iyo notis mar oboke mane owuok ka apis jandik duond buche e pachoka kapok ogolo ng'eto mare. Duond bura mar UDA bende olero ni bang' jokanyo mag ANC wuoyo oko duond bura margi mondo duto mag ANC ne odhi ne UDA kaluwore kod chik kendo jokanyo duto mag ANC ne odonjo e UDA tok luwo lai duto kaachiel kod chike duto madwarore. UDA bende oyango ni gibiro dhi mbele kod rito nyadhi mar duond bura margi kod chwalo ajenda mar jatend piny mar kelo dongruok e kor gwenge duto ma pacho ka. Magi timore e seche ma gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru omedo goyo debe ne duond bura mar UDA e gwenge mag Masawa mar Kenya konyiso jo Masawa ni kweth maketo sirikal tesre onge kod ajenda mora mora malong'o ne jo Masawa. Sisi kama watu wa mlima tuangalie kule tunapelekwa. Uko wanatuambia tuende, hatuna kiti. Wamepanga. President wanajua ni nani ama ni nani. Lakini umeona mtu wa Mount Kenya hapo akipewa kiti ya president? Deputy umeona mtu wa Mount Kenya akipewa? Hata huyo mwenye kuzunguka hapewi.
Hata mikutano sasa zinafanywa hayuko. Chama pia imepangiwa sio ya. Bende okwayo jomasawa mondo sir lwedo jatend piny William Ruto e yiero mar 2027. Hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Hainge kuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Alafu nikimalizia, President Ruto anaomba miaka ingine ngapi? Huyu anatuambia tuachana na hiyo 5, tuende tuanze tena uko 0, atuanze kuhesabu 10. Mtakubali kweli? Sisi hata sisi tunataka kujipanga kule mbele. Sisi tunataka kujipanga kama watu wa Mount Kenya. Tu negotiate na President Ruto. Na tuwezi negotiate kama hatujaweka kura zetu mahali pamoja. Joyce Oduor, Ramogi TV. Mano bene lipot matero yiyo mokongo chenro en marangichwela noka ote omol e mbui mar Facebook ka Brian wacho ni Brian Mitoni na habari kanya katika Tito Town Jack Marwarianda weche manyien chopona e yo makare. Newton wacho ni Ramogiler mosna jokanyaluo te ageno ni girio maber penjo nani koro koso uniform ema jatend piny wacho ni ema mibadhi nitiere wachomo kanya jo Kenya aparo ni nokiwinjo lipot maler jatend piny wacho ni te jotend skunde chuno jonyuol gi kuminyiewo uniform ema weche mag mibadhi donjoe. Omodi Kologi wacho ni Ramogi TV maler kan Kologi Primary School in North Kanyamkago Katieno 1 wanosiep ana Kologi rokamano Ajos Joseph wacho ni sedonje chenro kan tiega shie Wood Milk wacho ni ler kan tiere Samburu County Nyakoramogi wadhi yueyo en sa achiel kaparoga beach kikedi mabor kodwa iko ni weche mamoko. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Dana bende koro sani osechako pari. En mana nying pari sakasa. Ing'e gimomiyo? Nikech ing'e ni pari ong'eyo keto ji otego kalure gi kaka wuoyo. Revisha ushinde. 500k can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie kaniketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo 111 jokato gin 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno kod James Rabala mana e Ramogi TV. Machiegni Kenya Karamogi ka wadhi nyime ni jodak e gweng' ma Owino Uhuru mantiere ka chung' od bura ma Jomvu Mombasa mane oyudo masira kaluwore gi kwiri mar led mane okere e alwora magidakie pod yoko chudo higni 3 bang' doho ng'ado ni ochulgi shillings bilion 1.3. Gikoni thothgi sani tuore nikech kwirino mane odonjo e dendgi kamoko kuomgi bende osewito ngimagi kaluwore gi midhiero mane kwirigo okelonegi e kit ngimagi. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En gweng' ma Owino Uhuru e od bura ma Jomvu Mombasa.
Kae ne ayudo kama kuom jodak temo poro wach ewi kaka ginyalo yudo chudo margi to chutho bang' doho ng'ado ni ochulgi omenda kaluwore gi midhieche mane ojukogi kaluwore gi kwiri mane wuok e kambi moro e alwora mane gidakie no kelonegi midhiero. Watu pesa ni manyalo konyo osiptal, pesa ni manyalo konyo gi thieth matindo, pesa manyalo konyo gi jok ma owito nyiregi, jok ma owito nyithindgi, tire jok ma dwaro thieth, tire gik mang'eny monego watim gi pesa no. Nyaka ne wadhi e court ma court amuru ni pesa omiwa higa ma 2022 nyaka sani pok wayudo pesa wa. Jodongo osedhi, nyithindo matindo osedhi, kata mine be osedhi. Lakini achiel ma pod odong' mawinjo rem ka wan ema koro waywak ni kony mondo wacham pesa kik waluw joka kapok wanong'o pesa wadhi. Kotel negi kod jaduong' gweng' ma alworano Alfred Ogola, jodakgo nyisa ni kwirino ne orocho ngimagi, gino mane omiyo moko kuomgi owito ngimagi. Yani ibedo maonge ngufu ma ng'ama dichuo. Mino be nyalo bedo maonge kata gombo kata hami mongo ma ng'ama dichuo. Koro daga ka gidhaki or kanya uchal wele odno. Nikech gini osenego ngimawa. To ng'ama dichuo maonge ngufu ma dichuo donge ngimane orumo. To dago kaka nyalo nyuol donge ngimane orumo. An no affecta kako nino ng'uta kaka ntiere. Sani bende akanyal timo tijena kaka chon. Tuo sate wiya bara sate ok chal kaka chon kaka nantiere. Lidi noyuda ka ayach nyara matin. Koro kila kadhi e klinik ipenja ang'o momiyo kilo ni ok medre. To anang'iso gi ni an akia. So chopo kuma koro adhi konyra. Ginyisa ni ok anyal konyra ma normal nikech kilo na ni piny. Nodwano kaka no affecta kodo. No mako jaoda to dhi omako nyathina. To jogo duto te gini e lowo. Koro bedo na malit. Erina Kinyi kona ni nyaka ne kwirino donji e dende, ngima okosebedo ne mayot to chutho e temo manyo thieth. Negi pima, ginyisa ni ok nyal golo na nyaka gichocho dog piny. To gino mondo dog piny, tingisa ni amadh chak pile, achamo gi rabolo pile. Chak pile, kigoe dwe chak, kata kod mobede matina ma chak maduong' mano bende mana pesa mang'eny. Kata kod bede ni en mana rabolo no mano bende pesa mang'eny. Koro mana daktari chodhi, mwacho ni wanyalo golo lakini wanaga ong'isa ni wanyalo golo 60-50. Mano percentage mane gin godo. Ok gin 100% ama 90. Koro mana wacho ni awe mondo nyaka gicholor piny. Mondo kanya so yie, pesa obi oyudre, ne gidolo 350. En lweny magikoni gisetemo goyo gi riwruok makedo ne weche mag alwora mar Center for Justice, Governance and Environmental Action motelne kod Mikai Phyllis Omido. Kwayo margi en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo mi koro donjre wachno mar neno ni omenda no ichwalo negi mondo mi githiedhre godo kaachiel kod chopo dwachgi mamoko. 1.3 mano onego bedu imiyowa to milion 700 nonego bed ni luokonwa kodo mtaka uchafu mane giketonwa ka mondo goli wadogi hali marwa mano antiere chon. Koro duto te nobedo bilion 2. Aparo ni ka wachno ochopo ni John Mbadi onyalo timonwa mapiyo piyo mondo ji oyudie pesa gigi. Koyawo pesa no wuok, nyithindo mine machalo kaka wan wadhi yudo thieth mayot. Wabedo koni Nyasaye erokamano. Ani matony. Do Nyasaye dhi. Takiri Nyasaye no nacham pesa ni. Koro suba konya mondo miya pesa ni acham. Achiedhra kodo kapod angima. Nyukwayo dhi kodi skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mokolit de awadhi nyime ka joala kod jodak e kadak ma Oruba kod Onyinjo e sub-county Masuna West yuago medruok mar rochruok mag arita kwe kage wacho ni kuonde ohala mathoth osemuki kendo mwandu okwal e kinde mar jumbe 2 mokalo. Kwan johala matindo moandi gi podhe kadak ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county Masuna West e kaunti ma Migori koro medore gino ma ikelo kod kuo ma bende osejimbore e gwengegi. Nitiere ute ohala 2 e kar dak ma Onyinjo mayande use gige loso apiko mane olor juma achiel mokalo tok jokuoge moko ne muke kendo kwalo
mwandu duto. Ibiwa mara mingi Onyinjo hapa. Nilibaki mtupu, nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia, nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jirani walimuiba last week iliyopita, walimuiba vifaa. Kuna vifaa vya maduka vya mapikipiki spares, walichukua zote. Juzi wakaenda stage wakachukua manguo yote. Leo wameingia kwa majirani. Kufuli zangu zote zimeenda. Sina mbele sina nyuma. Mana tok ndalo machuok bang' jolariyogo loro handgi. Johal Ronald Ochieng bedo tinu mane piny rugo kawuono. Bende ne omuk dukane e kar dak mo Onyinjo kendo moro duto ma oting'o lewni misudo kouso ne okwal duto. Gi mucho kifunde ariyo plus dot bene gitwenyo gituro. Gikawo gimoro amora maonge kata gima giwena. Gikawo stoga te ma over 70,000. Giweya bankrupt. En kuma bende oseyo johala mathoth ka ohandgi opodho ka moko bende koro stino mondo koro dar kendo many kuonde ma ginyalo timo ohala. Imeniuma wakati natoka nyumbani nafika nakuta ameibiwa na mlango wangu, kufuli zote za nje, kufuli 4 hazipo. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwangu wakashindwa wakabadilisha kwa jirani. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi, tusaidiwe, tumechoka. Kawuono kane wachio gokinyi wayudo ka nitie dukni moko mo oturka kendo ne gikawo mwandu mag jopiny. To osatur kuondegi mang'eny to gigi wawachogi to polisi oleng'aleng'a. Koro wapenjo ni tang'o matimre, koso dibed ni polisi matin koso ang'o matimre, nikech reports osechiw ka polisi. Johala kod dak Suna West ywago ruchruok mag arita kwe mag wach ni koro oseweyo kohala mopogore opogore koro osegore piny. Mag security rach sana sana ne watemo wuoyo gi county commissioner. County commissioner idara mari inende tich ne kese kade be ni kama jo siasa dhiye waneno ka kanyo ole security ma tight kabisa. Dukni mang'eny osebed ka bedo looted to sirikando ama Migori pokaneno any action magisakawo. Jodak Suna West gi wacho ruchruok mag arita kwe e gwengegi ma oting'o mano Moruba kaachiel kod Nyinjo e sub county Suna West bende koro oskeloro mokalo ni jodak kaachiel kod johala. Ano gotieno kinyal wuotho Ruba ka egoyo ji left and right otieno mangima. Akwayo chief kaachiel gi OCS gi jotend arita kwe mantiere e Ruba Ragana ni wuoga ne uruoko mondo mi ugo buche madongo e weche mag security. Giseyo tende arita kwe bende giwacho ni koro osenyiso nyau e kendo koro ruchruok mag arita kwe. Within bus park nyocho tor M-Pesa moting pesa te. Nyoro chako tor M-Pesa duka machielo motor gik moko te. Niti dukoria manyo opo witado modonji witado mokaw gik moko te e odno. Insecurity ntie Onyinjo kae Goruba at large to ntie a record kata last year na wuoye to onge action maker. Kuo mar ka dak Moruba kod Onyinjo ok en gima wendo ka piny maduong' en ni to ang'o ma inyalo tim mondo koro tiek kuone abiro sebedo kuom higni malach. To watero wach gi nyaka ka sirikal mondo konywa, to sirikal okawo kan nikech imako gi mong'e ni ng'ane to rach, ng'ane ng'ama rach ikawe matere malo to sirikal ema chako weye. Koro kaka wambe wan jopiny gini dhierwa no to sirikal okonyowa koso hinyo japiny. Akwayo ni mondo mi community policing jopiny mondo be together mondo mi issues mag security okaw gi yo ma serious. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mongirore migawo mar wuoth Mohamed Agao kwedo rumbi ni kambi mar Kenya Railways chano gwetho oko katuke mar Little Theatre Mombasa kuma rowere osebedo kanyiso talanta mekgi. Kane loso bang' timo limbe e kanyo, Mohamed okoni piny owacho geto gero kar tiegruok tije lwedo kaachiel kod duso kar tukeno mar medo bero chenro mar rowere osebedo katimo kanyo. Kata kamano jakom Little Theatre Daudi Anguka okoni girito yudo ler e kamati moyiedhi mochuo gi jagoro no mar twak ewi wachno kaluro margi ene idhi darge kanyo. I want to assure the creative economy run by youth from Mombasa, from the coastal counties, from Kenya, that they will continue being stationed here. That is, there is no doubt in that, and they'll be continuing doing what they do at an improved capacity. Tumekaa leo tunaangalia njia gani tutafanya kazi pamoja na kuhakikisha maelewano yamekuja na ndugu zetu pia wa creative hii area yao iwe improve. Tubaki na hii theater hapa lakini iwe modernized ili iweze kuchukua
mambo mengi ambayo kwa sasa hayawezi kufanyika hapa, kwa sababu tunajua tukiangalia zile theater kama vile Kenya National Theatre pale Nairobi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana na serikali, na hatuoni sababu gani hii pia isiboreshwe. Na sisi hatuna shida ya partnership, but tunataka tuelewe na tuweze kujua ni nini hiyo partnership inahusu na vipi itasaidia wasanii. Kabla TVET yote kuja hapa, kitu ya kwanza ni kuwa tunataka kujua wasanii watabenefitaje. Jatend migao mar piny kod chenro mag wuoth e pacho ka Davis Chirchir okoni sirikal kokalo migao no oseketo chenro makare mar tieko chulo gope mag wego rakte madhi timo gedo mag apeyni mopogore e pacho ka, mano ni chenro mag wuoth kod yore mag ohala odhi nyime makare e tung Kenya mangima. Chirchir mane loso e kaunti ma Homa Bay bende okoni gedo mar apaya mambita Sindo Magunga Suri mabor mar romo kilomita 74 idhi tieki kapok yiero mar 2027 ochopo. Jatend migao mar apaya kod chenro mag wuoth e pacho ka Davis Chirchir okoni migao mare no dhi nyime gi chulo gope mag wego rak duto mane gimiyo rak mar gera apeyni mopogore e pacho ka, kendo ka ochopo juma manyien to gidhi tieko chulo gope ma kamago mondo gedo mag apeyni go eko tieki mar konyo e bero chenro mag wuoth kendo neno ni mwandu mopogore oyudo kaka chopo e chirni. Chirchir ne okoni sirikal oikore mar tieko gedo mag apeyni mopogore e pacho ka, kendo omenda oseket tenge moromo neno ni gedo mag apeyni mopogore tung Kenya mangima. I want to assure Kenyans that after securitization of the 7 shillings to raise 175 billion Kenya shilling, there is no pending bill to any contractor today up to December 2024. Na hata ile kidogo imekusanyika ya 2025, hii wiki tunaanza kesho kutwa, tutaanza kulipa all the pending bills for 2025 because we have sorted out the challenge of pending bills, employing innovative fundraising to ensure that we are able to build our economies. Jatend migao no mane loso Sindo e kachud bura ma Suba South e kinde mane gachaka lenga gedo mar apaya ma wuok Sindo nyaka Nyabera bende ne okoni digni mag gedo mag apeyni e pacho ka dwoko chino chumi mar piny Kenya. Kana yangu ni gedo mar apaya ma wuok Mbita Sindo nyaka Magunga to chwe nyaka Sori ibiro tigi kapok yiero maduong' ma higa manyien ochopo. Nataka niwahakikishie nikiwa waziri wa barabara kwamba kitambo ya uchaguzi tutakuwa tumemaliza kutoka Mbita mpaka Agolomwok uko Sori. The contractor China Civil, tumefanya mikutano mingi. China Civil, we have done a lot of meetings in my office. I really want to encourage you, China Civil, to do your best. We've been assured this road has been a challenge and payment for certificates will not be a problem going forward. Kajatend migao mar omenda John Mbadi ne okoni gedo mar apeyni e gwenge mag Suba okoni go benerwa ke siasa ka okoni apaya mane gichako gedo mare no osekelo pek e yore mag wuoth Sindo kendo nyaka lose yo mowinjore mondo jodak ma Sindo winj ber mare. Awinjo ka jo moko kelo siasa e gimo kelo wakani. Tadwa na wachnu kama ung'e maber ni ok adhi chung' jumbe ma Suba South. Koso ung'e maber ni ok adhi chung' gavana ma Homa Bay County. Omiyo gima atimo nikech President Ruto omiyo ya thuolo ma Nyasaye motiyo kode. Thurwa ka osethagore, ung'eyo kaka josindo ka kudhi Homa Bay, kudhi Nyabera, ka koth ochwe to en mbira, en chandruok. Omiyo nyowa wuoyo gi minister mar roads nikech pesa wuok ofisa. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' gi jaod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi ne okoni chenro mag dongruok mopogore ma osebiro kadhi nyime kauntis ma Kaluo biro kalore kod winjruok makare kinde ODM kod jatend piny William Ruto mane gisingo mar medo siro lwedo. Bedo gi buche gi president, wasebedo gi buche gi Chirchir, wasebedo gi buche kaka jotelo ma Homa Bay, to gimokonyowa mamiyo gitimore mapiyo en nikech Mbadi ema nigi kalam. Koseket budget to Mbadi chwado kalam to gik moko biro. Adwa na wach mogik ni wan kaka josiaya wase decide ni waduoko President Ruto mondo serve term mar 2. Wase decide. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Mayo joitije 30 mag Kimberego sukari mane piny owacho oketo e lwet ji giwegi chano dhi ng'anyo mar tipo kaluwore kod gowi mar osara ma sirikal pok ochulogi maromo silings bilion 10.8. Kotene kod jagoro margi maduong' mar riwruog jotije kod jopur Niang Francis Wangara, sirikal nosingo mar chulo silings bilion 4 kuom mane Porone sirikal okochulo gowi mar osach gino. Nyaka chieng' chulgi ahinya to ne jotije kembe sukari 4 manokete lwet ji giwegi. We had a discussion with the Minister for Agriculture, Mr. Mutahi Kagwe, and his PS, Mr. Rono, who indicated that government was committed to make those payments before December. When it came to end of November, they were not able to pay that money. They made another promise, money was going to be paid before the called me and my chair. We had a meeting with him in Eldoret, where he confirmed that the amount was going to be paid to the workers before they proceed for Christmas. We did not see that money up to and after Christmas. Now they came to say that the money, the Treasury had agreed to make payment in the second week of January. As before Thursday next week. If they don't do so, the workers will be out, farmers will be out, suppliers will be out, and everybody will be out to apply for your loan. Enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako any day. And get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. It's about to go down, Nyapolo. Kuchopo sama koro dwaro ni mondo timore. Iningeni wangise bedo matek. Miyo serikali be koro nyaka tikodi gangenge. To initi mangoya otsani to chuo wete ni tich. Ineno okisumo kaje. An gin tuon lo mara bet kabisa. Bed pin inyisa kaka usebed ku manage pesa odni. Itukema group stage mag CAF Confederations Cup. Omala koro gocho e team achiel gi omin mare matin Duncan Omala. Kara kamano kong'ere ka obiro bedo e lineup ma Jumapil e kind Nairobi United kod Azam. Welcome. Thank you. Thanks a lot for joining Naiboys team to watch. Welcome to the team. Thank you. Lazima iwak. Lazima ichezwe.